okwachalre. There's no point marmio wade same amount of support samane university kacha. That is why ministry netemo sana mondo miongenia according to kuma isome ama according to kuma jonyuol nyose bedo katiye amount of support mane ma inyalo yudo mondo mi okonyie university kind. Koro I feel ni nen project maber, maybe issues mane nyalo bedo in terms of implementation. Again nawinjo ka Hilary be wacho ni Hustler Fund en pesa matin ma ok nyal konyo maybe, but king'iyo target mar Hustler Fund neno alamoko matino tindo ka sana. Ng'ama uso chai gi tamos kata mana gi mandas ido ka 500 for him en pesa ma is significant. Tang'eyo ni Hustler Fund ka ni wan gi 3 types of support. Wan gi personal loan, wan gi business loan, kasto wambe ntie sani koro magi roll out miluongo ni Nyota be. Tido ka Nyota ka indi president ncho wacho ni gidhi golo 50,000 to 70 youths across each ward. To pesa ni Indian grant ma ok en loan miduoko. Koro aparo ni mano will be very significant in boosting konyo SMEs matino tindo gieki. The other thing mano wacho bende ni tije mi itimo ni affordable housing gin tije ma samoro gin ok gin decent gik makamago. But on top of that, maneno kata mana nyoro ne wantiere gi company maloso electric buses gi. Iluongo ni Basigo. To giwacho ni from next year gidhi bedo able to assemble buses gi Kenya kind locally. Makata as they were speaking nentiere Omasako nosechiwo order mar 67 buses. Taparo ni magi are the steps ma wanyalo kawo in regards to moving towards climate action. Kora paro ni over and above, President Temondi mak mana ni wan kaka rawere bende, let us learn to appreciate some of these things ma rais timo. Giwinjo ka Hilary wacho ni gin normal, kia gin gik mano ne be ni timo. Ka gin normal, why haven't they been done times go kote? Koro let us appreciate ni okwan kuma wantire cha, lakini at least something is happening. Erokamano. Waya comment nikech